Achiel kachiel chendo mari mar kuku mar wach wagomba kod migosi Chieng daima mheshimiwa en former MP manyakach sani beno kalwete ni ene modonjo onyisa ni Haron pile kabelwek luonga ni former MP luonga ni incoming MP manyakach constituency kama mak sani kod mheshimiwa Adumo Wuragombaka weche giki magazini mabiro Kisumu kairi weekend ire kachiel kod moko mathoth live e kuku mar wach. Mheshimiwa idenadi ade maber chako dichieng maber kawuono chako dichieng maber kabisa ogone nyasero kamano nyakach dinadi nyakach okwe wakwe jirenga ka manyo mbolo imanyo piny kamano idwa ng'eny ahinya e kor gweng Sichako go piny motegno? Ago piny motegno. Yes. Gi buche motimore marach. Mokego gotieno, mokego godiechieng'. Yina mondo mi poch gi pak mokwongo ichene awinjo ni in achiel kuom jotelo ko mano wuok oko. Gimondo mathoth ahinya mar mondo ndi piny jano ndikore kaka jogombulu. Gimokwongo kwara ni timi ni kaka in no Chieng daima kose nitie mar gero ombulu mag Mbulu Odinga. Na time mokwongo mar gero ombulu mar jaduong' Raila Amolo Odinga. Kan gi historia maduong' mawacho ni wasebedo kinegowa wan kaka Uganda ka wadwaro mondo Raila donje e State House. Koro miyo kanya neno ka thuolo koro taya moro nene utuchi iluongo ni tunnel donge. Kana kata moneno to wacho ni wuodo ne dhi donjo gini. Koro ka idonjo go ombulu koro nyaka wawuog oko mondo wa mobilize joka ombulu mondo wabuogo wayom go ombulu malach. Mondo wane kanek maninego wagocha Nyasaye dwa chulogo nade korka dongruok mar Uganda. Mane unyono wuok oko. Yes. Kamano. Okay. Okelo penjo moro jaduong' ni sani king'iyo Kisumu to kada okul mbologi ko mano kwan. Kisumu mancha nondiki. Kisumu nondiko capacity marate koso podu ng'ikruok. Ok wadhi marach ahinya. Yes. Wadhi maber matin. Okay. Ok wadhi marach ahinya. Ing'eni normally ki yudo kata 70-80% kata mana kitimo penj to mano nyisi ne score maber ok rach. Mheshimiwa in wuod Kisumu sani ritire gima Kisumu political formation kata dwaro mag jo siasa mosechakore Kisumu kaeri. Nitiere kweth machielo mabende nitiere migosi Fred Outa, Ken Obura, Jack Nyanungara Nguma, Wiya Kalausi nitiere komachielo bende mar governor Nyong'o. Ka okapenji koma ichung'ie ineno nade liet mar siasa e Kisumu County jaduong'? Ing'eni koma governor to boka da wuoyo ahinya nikech an kalar kom kanyo to jogi to tegin jowa. Yes. Tana dawe gi e court ma jopiny ma jo Kisumu County. Yes. Eba mondo bi ong'adne gi bura. But liet mar siasa bineno kodhi malo ahinya koso pod wago siasa ne robano siep mar gombaka chande. Ober pod ok rach. Yes. Ober ma ka onyalo dhedhia kama gi kwe to gimoro kik wiwa wilgo. Yes. Picha mane bede painted e Luka chon ne wacho ni wan joma keny, joma ohero lweny, joma gore kata tulo ohero nyatulo kata gimoro mathin. Mane monego nikech wane mawuodo dwaro kom maduong' cha mondo kido moseba wago nyaka nene kik wuog oko. Okelo penjo moro ni ute fwambo magin wan gini onego wameny gimoro manat medu genge makaluko so waumo koro nikech jopiny dwani mondo ng'e adieri to ka wawacho to ne mide no ondere ji no dhaw mana matin otim nang'o no Mheshimiwa nikech samoro jo siasa chal ka gima pok ulokoru. Ng'ama ok dwa lokore to kare en ng'ama dwaro mare kende ok dwar mar oganda. To ng'ama dwaro mar oganda maneno ni jogweng' odhier kaka an kama ji odhier monego lok ngimagi. Yes. To onego behave machually. Mane ma very important. Yes. Ni focus wate kik keth image marwa nationally. Yes. Onego waneno wan joma beyo. Yes. Adier joluo jogin joma beyo mana ki provoke kende. Wan joma beyo even at the highest professional level. Yes. Kik ne wani watemo bedo kagima iwo wang' koro wadwaro lweny mondo me wadonj kuma wadonje cha. Adier kata kwa sedonjo ko nwatiyo to koka wadbero no nen maber. Jaluo ni ng'ama olony. En ng'ama koka utije ni tiyo gi chuny maler. Yes. To mar ariyo jaluo kende mahati ahinya. Kendo en ng'ama nyalo chogo mawinj wach. Opogore go gana moro makata kinyiso na mera njugu no idwa choro lweti ahinya. To onyisi to imbo ka juk mokami. Okelo penjo moro Mheshimiwa ni ing'eni simu wacho ni joluo gi jogi kuma sani koro nego we weche gi kaka magichwa kata tulo gini kande. Nitiere moro bende mobile piny luo kairi ma samoro nyalo kelo luoro en mor mar ni telo wasekaw en samoro go agogo jomoko go agogi ni jini wasekaw gini en marwa. Bineno ka edi gima wasekaw monego bino wasechako ringo gi nyadhi koso po. Aron mano be adanyiso jowa. Yes. Ni kik wadhi that direction.
ing'e ni kata nyathi kidwa nyuol ok inyal chako chikori ni dhi nyuol nyathi ma wuoyi. Samoro wan joma ohero lemo ahinya, samoro isedhi jalemo nyisi ni in gi wuoyi ma jaodi ni dhi keloni, to ok inyal chako chikori nyaka wuoyi no donj e ot eka inyalo loso chiemo moro matin korka ji biro chamo. To koka wadong' gi tich matek, nikech ka jakom odonjo pod nyaka preserve image mar kwe to gi joma olony. Nyaka wanyis jo Kenya ni gini gite wadwar lony nikech walony wanyalo tiyo piny maber. To kowa moro zaidi ma wuodho wil gi tich mana bogo. Tanyiso jowa gima very important. To malo joma tin ni joma pod aneno ka wuotho yo maonge gima timo. Chaki dwaro pesa matin ichak kata uso peremende. Tam. Ichak hook around. Mondo ka jakom odonjo to ko chiwo pesa ne grube mag ohala joma tindo imbo yude kina chiel kuom grube. Ndalo wuok ema nowacho ni peremende ne nyalo usore jaduong'. Sani kinyiso ng'ama rawer no us peremende to penji ni kang'o uso moyudo kata siling 1,000 to no use kamoro juma achiel. Kosen laziness mana joma matin. Man laziness, I would say so. Kwani jodiere machako ga gi gimo matin to chako gi uso peremende, ka to yawo kiosk, ka to yawo duka, ka to yawo supermarket. It has happened. Story ni nervous gine nitie. Mago stories kaka mane kaka ne gichakore. Yes. Matindo dhika moro. Exactly. Gima duong' ni wan maybe samoro jowa moko hero moro. Kong'e ni gima tin nyalo nyuolo gima duong'. Kiketo chunye gimoro to gima tin nyuolo gima duong'. Mheshimiwa, ka ilose gima tin nyuolo gima duong'. Iwacho ni okurit mathindo mosetim ni thuolo mokalo chien. Azimio sani yorok nitiere. Kalonzo wacho ni jok ma andhoga, joma kotim godo winjruok to okurit mathin chande. Be unyalo nyuolo maduong'? Ma en azimio ma Kalonzo riu jaduong'. Mak paro kanyero live chelo mari mar Kuku Mar Wach. Mheshimiwa, Ochieng daima onyisa pile ni Haron Welunga ni former MP, Lunga ni incoming MP Manyakach constituency achiel kachiel e Chenro Kuku Mar Wach e Lolwe TV. Mheshimiwa, unandhoga? Ok wanandhoga, Kalonzo gini andhoga. Nadi to ko kadhi mabor. Kinyalo paro 2017 rally mogo Homa Bay mogik. It was on a Sunday. Kendo no pong kweli. Kendo Mudavadi muwe mogik. Mo wacho ni joma ne ka teka kaneno upong'ni kikudoge mier. Wasekelo buses ne oko ka mar stadium ka. Uidho wadhi kodu Nairobi. Udonjo gokinyi to uchomo Uhuru Park. Uluru dinga dhi chamo. Uluru dhi chamo ma wate wan kanyo. Ne gidhi kanyo. No gidhi. Kalonzo nyalo nyisi kaka notimre kata gi jo press ang'e. But kochi no lorne gi Mheshimiwa. Ng'ama no lorne? No gina mane giwacho. No lorne gi. Kalonzo no kolorne. Kalonzo jo press ne ni kode. Ma ene moringo mokelo lori moriure mtoka jo press ogeng'o ne lori ma eno gilal gi kivuta kibwana. Ne gin ji ariyo. Kendo ene mano riembo chieng'no. Kendo no riembo Nissan Patrol. O kata Prado kata. Hilo details ikanya. Ani gidi one go. Kalonzo ne nyalo dhi swearing in to nowe moko dhi deliberately to dongo duogo wacho ni en ng'ama olonye chik ok onya dhi kama ikethe chik. Dongo duogo wacho ka to kara ng'oma ne ginyiso ji Homa Bay ni jodhi tiende ne gi agwombe mane gidhire mach maliet to gin giduogi koro giriek gin ging'e chike ok ginya ketho chik. To dong Nyasaye machudo donge ochulo mana gi sani. Lakini bang'e dong giwinjore kendo ni oyo kwadi bere telo watim kama cham tama chiele bere be chamoro. Mano no mago ne gik mano maka gik mano ndik chien kocha. Ni kane giyudo telo to ne dhi timore kamano. Iwinja maber. Kane giyudo telo ne dhi timore kamano. To ng'ama ndhogo wadgi mogik en. Mheshimiwa, isebete siasa. Aming'a kendi na chiel kuom joma bende no bit siasa chini kacha ne motendo politics active politics. Ng'ato nyalo penjo ni king'iyo Kalonzo bende pod en kod oteku kata gimbi mare chande Ukambani pod en goro te mbine cha osedhi adhia piny mogik. Wanyisi gadieri ma bende akia gimomiyo pod isaye ni nyako oriwre gi Azimio. Kalonzo kata kobire Azimio to Ukambani kura Azimio nyaka yudo 50% kadhi malo. Kowuok kanye Mheshimiwa? Ya idhi kowuok kum governors ka. Governors benigiji. Governor nigi lwedo. Mutula Kalonzo jina wacho ni Ukambani pod ginyo kingpins magigi. Jogi mathuondi pod ginyo Mheshimiwa. Atapenji ang'o ka governors kochoko ji to ji biro mapapung kamata. Kishingeni gimi here midhiye. Gimo kihero kinyal dhi. But in koda ing'eyo Mheshimiwa ni siasa loch mar siasa ok ng'i kod joma nopong'o rally.
ing'eyo mheshimiwa. Okay, fine. Inyalo wacho ni 10%, 15% may not be voters makanyo. Iwinja. But the majority dhi nikech gihero gima dhi nyime kanyo. Koro kineka, okay, biro mar Kalonzo. To be narration ni wacho no. Ni kele chien kocha nikech ing'ene ni mawa kura kwa loyo. Nikech ineno ka rallies wane pongzi seriously. Koro ni idwa kete ni mano mana ji ponga to ok ni jogo te go kwa. Mano narration mana water down loch mane wasiko yudo timo wacha. Biro mar Kalonzo eoka. Nitie gima nyalo kelonu koso onge? Anto sani bokane. Nikech namba achiel, Kalonzo ok nyal decide. Kata kodhi donjo sirkal ni dipono miye limo moro digitiyo gi jakom. Ok odhi kon jakom. Ara koso bet mare, koso mar biro mare, be nyalo wito kura maru moko? Ok dhi wito. Un sawo biro kod ok obiro? Kata ok obiro to wan sawo. Nikech kane waloyo ndalo cha ka wan kode, iwinja, block mar Mount Kenya ni onge go. To sani ko onge to block cha waywaye. To block cha nigi kura mang'eny maloyo. Odho kwa dhi yude te to wadhi yudo mang'eny. Prauchiel nyakwa yudi 70 malo kanyo. Nyakwa yudi. Deputy President Kamano Muluru Dinga Hotel Central koso nyalo chiwo kumoro machielo kendo. Mak manero live chendo bari bar kuku mar achiel kachiel. Mheshimiwa Ochieng Daima Haron Kalonzo kokobire oka giamoro timore onge. Kobiro bende gima nyalo lokore malich onge. Raila Amolo Odinga nyalo yombo koda gi kura mar Kalonzo kada kunge kura mar Kalonzo. Bire sa ma joma chiegni kod Muluru Dinga wacho ni ka ihero to bi kiero to kikibi. En siasa mar bawach koso magi adier ni ok en sa mar sayo ng'ato. Kenya koro nyaka dhi nyime. Nyinga en Haron Otieno. Machingi telo mari mar chendo mari mar kuku mar wach. Nyinga en Haron Otieno. Wenna en Mheshimiwa Ochieng Daima former MP Nyakach constituency to wacho sainir ni ene incoming MP mar Nyakach 2022 yiero mochan timo tarik 9 dwe mar 8 higa ni eri live e kuku mar wach. Mheshimiwa kamano Haron. Yes. Kar jalup kerne. Yes. To aneno no we jakom thuolo mondo yier ng'amo pane gi nyalo konyoreko. Jakom osedake siasa nigi mang'eny ma kik chune kata kik dhire ong'eji te. But Central wacho ni gimiyo kura mainga tamalo 50 gi demand ni nyaka okadagi onyalo akono. Onyalo akamana mora. But aneno ka ranyisi malach ahinya nikech bende ing'eni kurani Harun kurani bende enane inang'o mikele mesa. To inang koro gimikelo no kemang no mi ong'ondo ni kama duong' kwan mari mikelo. Manyiso ni un serious nitie gima ber modwaro kama umbe nyako yudi. Na give and take. Koro kikelo ji mang'eny tinyalo agi gimoro. Kikelo ji matin be agi komatin kamano. Seche ma oloso weche makelo ji mang'eny yagi komatin, ikelo ji mang'eny yagi komang'eny, ikelo ji matin yagi komatin. Otero wach man nomination jaduong'. Sani ire wach man ni ng'ato ka ng'ato ng'iyo kwano mare to koda ka gi jogi. Bit no ka nomination dhi bedo mathuolo gwenge makaluo? E gwenge makaluo nomination dhi bedo mathuolo. Kendo an gima moro Harun ni jakom osebedo ka insist ni mondo makata ka nche wane delegates conference manche ni ginane Nairobi ginane kacha. Nintire? Nantie. Okay. Nantie na bida gi okanyo to nantie. Gima timore ni wach consensus ni kata mana direct nomination dhi kelo kwe mabore ODM. Dhi kelo kwe. Direct nomination dhi kelo kwe. Wanyisi okaw ticket kawuono omiya domo wuor. Inyalo siro? Kata ka siro to kuyore ng'eny. Okorode ng'eny. Mheshimiwa. Dhi kelo kwe. Gimo mi anyisi dhi kelo kwe. Okawo mi jok michung' kodi? Gimo mi anyisi mano. Yes. Nomination mono tim Kisumo ka. Makae to uda donjo e bunge. Yes. Otime kendo wang'e kaka itime kuonde moko ber depe ogwe ang'o ogwe. To en very calm moloyo mochako nuo moloyo. Kara chonyo ka kama ne tame adipo kuome otim madipo lao mochako tim kendo chako dogo loyo kendo. Yes. Moko kelo to ine ni nomination gomi anyawa nomination mar universal suffrage makata ji mang'eny nyalo ywago nyalo kambade ywage radio kan. Universal suffrage nigi gik mang'eny.
mokwongo kelo tho nyaka yud ne ji othoe kuonde moko nyaka yud ni ndarawa gi mabeyo makoro los be tile wang'e. Yudo kaka nyaka ndalo moko ket mana ni polling station moko ka in ok gidwari ok donj. Ang'eyo ng'ato mane oloyo MCA kamoro e Nyakach ka mane ogo moket mobete e chuodho ka koth nochwe chieng'no. Otame ne ok odonj kama ikwane kura. My goodness, nango. Koro direct nomination would do a lot of benefit to Jakom nikech koko dhi bedo maonge. Nikech ing'eyo gimomiyo awacho kamano Harun. Kata jopiny gwenge mwae ong'eyo who is popular. Ging'eyo. But dongune mugoyo gaji bang'e ni oyo ng'ama no kawo choken popular. Samoro tim data kawuono survey mogolo ne chieng dae moko popular Nyakach. Momi ng'at mo popular ne ro astibo ywak. Kotime kamano ni scientific survey motimno ogolo ni ama popular mabe nikech ok time dichiel ok time di ka ng'ama dwaro mondo yud figures ma justified itime more than once. Buru golo exactly no to dongo pesa manitimo go shambolic nominations manitimo mago die mag University of Suffrage ma dongo Jakom ne ywak ni end up no yudo joma ok beyo. Koro ketimo survey kikitim nyadichiel. Otim nyadidi makoro ng'i consistency mar gini. Yes. Kabeto didek. Yes. Koro kiyombe mokwongo mari mar adek to kawi in kare. To kapono ni yombo pogore ng'ata machielo yombo ka mari ng'ata mondo mar adek ng'ata mondo yombo. Mano to wadhi University of Suffrage. Be wan gi thuolo no mheshimiwa. Be wan gi mwanda diere. Mwanda no is the challenge. Nikech king'eyo ing'eni ODM is a very popular party to kendo duong'. To budget mwanyalo dwaro mondo watim go credible nomination and man budget mineno IBC dwaro yiero maduong'. Around 40 billion. Do we have that money? Okay. Okelo penjo moro mheshimiwa. Bende kowachi ni mondo bed piny gi joko mochung' mamanyo komnieri Nyakach constituency. To kod jogi kuma samoro matiyo mheshimiwa ndio mauno wuoro. To ng'iso ni beduru piny miyouru ng'ata achiel consensus. Okinyal yie? Mano to ok nyal timore nikech ng'ato ka ng'ato neno noromo. Iwinja. Kata joma ok perform, kata joma ok nyal perform. Jopiny ong'eji, ging'eji. Omiyo kata mana anta nyalo wacho ni kata mana board of kata commissioners mag board ma yiero mar ODM. Ni mo biro chung' keto ji piny. Gin gi details mag ng'ato ka ng'ato. Ginyama query ne Aaron into we nikech in gi ma. Wariambo ni koso kwariambo. In nyitiyo ka kama we ne uru ng'ane. Yes. Nyalo timore. Man be gima Jakom ywago kabisa. Raila Amolo Odinga ong'eji. To koro gima rach ga ni jowa thoth gima rengo mondo obed machiegni gi kuonde mitime gigi ema bang'e biro to rocho yiero gi gwedepe ka ng'ato dwa yombe to kore gwedepe itimo ng'o. Kata last time no gwedepe ga kocha. Be ineno ka idhi fwadho bandera mar ODM e Nyakach? Adhi fwadho. To kendo an to ka donjo to onge kata jo opposition madhi yudo. Mheshimiwa, ang'o mi gini in koken in to chal kama gini onge? Gimomiyo an gi chir. Kasebedo kawuotho e Nyakach. To gi gik manatimo kanatie e Nyakach. Gi higni adek gi pesa mane nitie by that time. Jo Nyakach neno ni nyaka ne Kenya independence. I'm the best MP mose perform. But obviously ok ginyal kwedi to in mbele gi jedu. An bende kana sane kadhi kama jok dwara gibo mar waka gibro wuondo wa. Arun katiora ora ng'ate taon ka odhi Nyakach. Mondo dhi confirm gi, odhi verify gi manyisi gi. Dhi centers mopogore obiro nyisi. Ni nyaka ne Kenya independence. Ane mjumbe ma Nyakach motuye in the shortest time higni adek ta deliver gima MP mora poko deliver. Kani tiyo maber ke deliver ang'o mi duogo kendo ang'o manyo kom kendo. Ang'o mo ni yueti siti maber. An jaote. Ano kadhi ga mbele kacha ne an boss. An gima hero adwa na tim otem. But no se ori mani setieko ote. Ang'o mi chak iduogo. Na an gi vision. Kata gik manatimo no katieko. Okenya tieko gigi na dek. Anyesie okanyite ko gin gik mwatimo ne jopiny okanyite gigi na dek. Kora ang'o mi dano ori mondo gitim kendo sani? Sani gima dhi timo maduong' en neno ni nyaka wayudo pi. Gima chandowa kabisa ni en pi. Gi oro mane wuok malichni en pi.
tim yore mage mondo jowa yude pi jamni wabed gi pi. Wadhi chako jo North Eastern. Wadadok mondo koro wadonji wakuny yewni madongo mondo dhowa kik bed maonge pi. Wadwa neno ni pi ma miriu sondu cha otime maber moloyo. Wadwar pesa national government, wadwar pesa mar constituency ni, wadwar pesa county ka mondo wanene jowa yude pi. Naneno ka Martha Karua minister mar water ndalo moko kidhi Embu gi Kirinyaga asedhi kuno. Dala ka dala nigi pi malere tape thot to gi pi molil. Pi molil ochuo e pipe to puro galot. Ema dhi Nairobi muzo every day. To pesa dugo dala iponya. Mane problem. So mane mwadwa imitate. Mane nyisidhan gi leklo no kochopo. So ndalo manya dhi od bura ndalo manya dhi od bura ni eka kora yudo thula wuotho kuonde gote. Director mar Dan Wuod nyaka nyisa ni saurumo. Manyaka tiek program iri. Nge kar kae jero. Nge kamera ni iri. Los na kod Nyakach. Nyakach. Amoso uni msawa uru. Mora ahinya kuom yudo thuolo ni molunga go e TV Lolwe ka mondo awuok odu kendo. Adwa kwau mana gi muolo ni focus wa maduong' obed ni kura tete manyo ukaoge wakan ge maber waritre mondo kasa ogik tarik 8 dwe tarik 9 dwe mar 8 wagore Raila Amolo kura mondo odonje State House. Kura mar mjumbe mar kor gweng' bende umia nikech ung'eyo kaka natiyo ndalo maneno bura mar 10 natiyo maber kendo agone Nyasaye ka on kuom miya mijing'ono to gi rieko duto manatiyo go. Miyo sani be kuyiera tadok tiyo maber moloyo. Anda adwaro singonu ni Nyakach dhi lokore a benchmarking constituency within Nyanza. Okay. Wachopo giko mar chenro mari mar Kuku Mar Wach kodo watime kendo chieng' machielo nyinga en Haron Otieno. Mheshimiwa. Udlaka idwe. To en wana osebe. Oking'eyo koda ini will be the next MP. Adibet kamano odu. Adibet kamano. Lungo chamuma kiro komni. Nyaka e cham soup mabunge cha. Ero kawan. We ma kor gweng' ma e bunge chu. Ero kawan.